Nyakwara Mugejuanga machiegni e twak e chenro mar mine wacho otieno makawuono kama twak otudore kod jiwo mine matindo. Otieno makawuono achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kod Diana Were Indie kama en jal mosebedo ka tiego rawere kata mine matindo e pacho kae. To gin mine matindo kende, wanyalo wacho ni gin nyithindo manyuolo nyithindo. Otieno makawuono wadwa goyo mbaka kode mar mondo miyo nyiswa ni to chenro makamae no chako karango to gin okenge mage minyalo ket piny mar mondo mi waduok piny kata watiek chuth nyithindo manyuola kapodi gitindo kata kapodi gintiere skul. Oyimore Diana iriyo nade kendo machiegni twak e chenro mar mine wacho otieno makawuono. Oyimore ahinya ariyo maber erokamano kuom luonga e chenro maungo makawuono ni. Thank you. Machiegni twak otieno makawuono Diana. Ka wachako twak marwa yanga Diana, in kaka jatieg rawere matindo kendo nyamano ma onyalo wacho ni kinde mathoth kata osewuok oko kata osechiwore mano mar tiego nyithindo manyuolo nyithindo. Manyalo wacho kanyo kod dho ngere ni gin teenage mothers. Manyalo bedo ni en nyathi matin, pok ochopo higni 18 nogamo remo ka intiere skul kacha koro onyuol to en onyuol en nyathi to en tiegi nyathi moro maten ni nyathi onyuolo nyathi. Ma en chenro mani chako karango tango mano omi mijingo mar mondo mi chak chenro makamano. Nachako chenro ni endi in 2023 ya kane ambe ne an gi nyathi at that time. So I was going through not go through postpartum depression at that time. Koro na beta taparo wacho ni ka koro ng'ama duong' manigi tije manyalo go through this to koro nyathi moyudo nyathi e gweng' mwalo kucho chonde to nyalo go through ang'o. Koro kana paro kamano to kana dhi e clinic ta wuoyo gi nurse tang'ise ni chok na nyithindo moyudo nyithindo e gweng' ka dana wuo kodgi. To koro no nyalo wuoyo kodgi moluongo gi moketo gi piny mong'iso gi ni nitiere ng'ama dwa wuoyo kodu. Koro kamano eka nwachako program nendo and to kiwacho ni ne idhi e clinic idhi e gweng' ni e clinic ni dhi e gwenge mage mani nyalo wacho ni yudo kwan mamalo mag nyithindo matindo mogamo remo kata momako ich. Diana na chako gi Maseno area mar Maseno gi Luanda somewhere around Luanda. Koro nitiere nyako mane nurse moro mane konya e hospital miluongo ni Coptic. Koro kana wuoyo kode apenje ni cases gi kibe uneno gi kainde mang'eny to ng'isa ni cases go ng'eny kanyo seriously nikech university mantiere machiegni kanyo no. Koro miyo nyithindo mang'eny yudo nyithindo e gweng' kanyo endo seriously to koro kaka nyalo kony gi onge. Koro ne wawuoyo kode ong'ise ni to kata clinic be ok gidwa dhiye unaona nikech wigi kuot gi nyithindo magiyudogo. Koro nwachaka chaka mar nyiso gi ni biuru kubiro to udhi yudo chiemo udhi yudo lewni mek nyithindo udhi yudo kila kitu koro keluru nyithindo gi e clinic. Koro kamano aka nwachako to luckily ne gine maber no dhi maber ma wayudo a big group ma wanyalo wuoyo godo ma wanyalo konyo. Te kinde muwuoyo gi nyithindo ma gamo remo kapod tindo kendo nyuolo nyithindo ang'o mung'iso gi hie nikech kaka ichiwo ranyisi kanyo no chako wach makamae gwenge mago mag Maseno kaluwore kod wanyalo wacho ni mbalariany mani kacha ma chemoko ne nyayo mano chenro mag nyithindo magamo remo kapod gitindo. Watemo wuoyo kodgi mondo ing'eni ng'eny gi ka oseyudo nyithindo kamano to gi lose hope in life kendo ginyalo chako timo gik moko mar even worse mondo giyud kaka survive. Koro ne wadecide ni mondo wawuo kodgi mondo wakonygi mondo gi think of making their lives better in as much as ni giseyudo nyithindo. Koro kik giket life gi kethre seriously nikech koro giyudo nyithindo kik gi lose hope completely nikech pod nitiere hope. Pontiere gima nyalo timore mbele kucho. Nok watim kamano nikech koro wa support ni giyudo nyithindo mondo koro jomoko be oyudi but mondo wakonygi mondo gineni pod kaka misechope ni life ni ok osekethore completely you can still do something with your life. Yeah. Atokoro nyaka sani nyaka nuchak chenro makamae higa mar 2023 nyalo wacho ni kwana nyithinda di masechemo kusemulo buneno ni kaluore kod kit kaka nuketo gi machiegni wacho ni gini nodonjo ni e kinde ma imbende Nyasaye nogwedhi gi nyathi tiparo kaka nyalo bedo ni en dang'ne mar paro kata postpartum depression ma mine moko ma onyuol jathoro bedo godo ka giseyudo nyithindo. Ere kaka isebedo kikonyo gi kaluore kod wechego kata mago mag postpartum depression nikech ni pimo ni ka in ng'aduong' to koro nyithindo gi gin to gidil kod gineyo machalo na. Koro ne wachako mondo wawuo kodgi wanyisgi ni nitiere gima chalo kamano to waromo nyaka gi parents gi man gi wazazi be waromo kodgi nitiere ndalo man waluongo gi te nyaka gi jonyuol gi
jok manigi jonyuol mondo wa enlighten gi wanyis gi ni nitiere gima chalo kamanendo miluongo ni postpartum depression. Koro sama ineno ka nyathini noyudo nyathi tineno ka go through gik machalo kamagi eki to nyiso ni ok en maber. Ting'e ni ng'eny parents ama ng'eny jogweng' ama ng'eny ji mantiere around jok mayudo nyithindo gieki gi assume gande ni ati gima igo through no. In fact, gima ginyiso ga nyithindo go most of the times en ni dongi manyo kendi koro deal with it, you know. Alafu yudo ka koro osando nyathi ama en osandore ama gik moko timore ne mang'eny ma are not good, and then end up ni o raise nyathine endo gi a lot of pressure. Nyathino dongo without love, nyathi sando ama moko nego kata nyithindo go, unaona. Yeah, koro kaka ne wachako ne ni waluongo gi parents gi to ngiso gi ni nyathini ni kineno ka dhi kama to ngiso kiwacho kama miwa ranyisi moro matin mar mondo binya kora mungejo bar no ka nyalo relate kapo ni en bende chemo kene situation makamae. Iyudo ka sama ng'ato is going through postpartum depression, iyudo ka en gi a lot of anxiety and samoro kanyalo explain that. A lot of anxiety, obet ka en gi stress mang'eny ma samoro depression is, yani en ng'ama nigi stress ma okonyal concentrate, okonyal bond gi nyathine cha. Gigo nwaneno gi kata kan wadongo, iyudo ka nyathi manusomo go yudo nyathi. Tineno ko treat ga nyathine no marach seriously, penjori ni karango matimore. Kare nitiere gimoro ma is going on with them ma ji mang'eny ok understand. Koro kineno ka o treat nyathine ndo marach kabisa ma nyathi ogosa te nyathi mathis ma pod onge gimong'eyo, to mano nyiso ni en ng'ama is going through postpartum depression. To seche moko embe ka ojiwa chilia ma koro okonyal konyo, yani ok take care of life ne completely, nyiso ni embe o go through something. Koro ng'ato nego be ni take care of such kind of people nikech ginyalo chopo to an extent ma ginyalo kata negore ama negi nyathino ama otim gik moko maricho seriously ka ok obedo taken care of. Koro nwaluongo jonyuol gi twangiso gi ni kik utim gi marach ahinya nikech gigi osetimore. Kel gi machiegni mondo kunyalo ng'eyo kopo ni en gi postpartum depression mondo nyathi moyudo ni kik sandre, kik dong marach. To kinde mathoth wang'eyo ni wechego mago mag gamo remo ka seche moko nyathi pod tin, iwacho ga ni kaluwore koda seche moko wang'eyo ni gwenge magwa mago makaluo bende wantiere koda jogo ma kuom hawi marach ogamo remo to gamo nyaka tuo mano kute magayaki. Ere kaka seche moko jiwo nyithindo matindo gi ma seche moko kuom hawi marach ogamo remo, ogamo kute magayaki kopogore kod wechego mago mag postpartum depression, nikech wang'eyo ni mago bende gin weche moko ma ng'ato koparo ni entiere godo. Koro anatin asenyuol kae to bende antiere kod kute magayaki, atim nang'o? Koro gimbe wawuoyo ga kodgi, nitiere kaka ayudo gande jok majitolea mabira madwa ni mondo wuo kodgi nikech gi relate, gise go through gik machalo kamago to Nyasaye konyo gi ma gibedo in a different place. Koro ayudo gande jok majitolea tu madwa mana mondo kony nyithindo go. Koro gibiro gande to giwuoyo kodgi nikech group man go ok en mar nyithindo ma oyudo nyithindo kende, an nyaka gi group mar nyithindo ma gin gi HIV and AIDS but gin nyithindo matindo to gi teenagers. Koro ngeni moko nigi stress seriously, they go through so much ma iyudo ka koro kendo gichayo parents gi treat gi marach kabisa nikech gifeel ni ne mimiyo anigi AIDS, you know. Koro ka waketo gi kamoro achiel, jok manigi nyithindo to nigi AIDS go be to gimoyuda AIDS nikech parents gi yani ile omepata through parents mago be nitiere. Koro waketo gi kamoro achiel and then iwuoyo kodgi, temo puonj gi ne ati kunitiere life after this. Nikech wafeel gande kase wakonyo gi gimoro amora ma wanyalo afford mondo giyudo ka ginyalo endelea gi life. Ato Diana, idake boma ma Nairobi kae, tiwacho ni chenro makamae ni chake higa mar 2023 kendo ni chake gwengo mago mag Maseno. Ere kaka isebedo kitime mar mondo mi neno ni joma nyiri bende iketo gi machiegni mondo gine ni ma en ng'ama nobiro mar mondo mi okonyo, nikech kinde mathoth iwacho ni kier ok en lwar, inyalo chung' malo kendo dhi mbele kod ngimani. Koro nitiere waromo gande, nitiere ng'ama konya mwalo dala kunendo okonya. Koro nitie sama waromo mostly nyithindo ma yudo man gi HIV and AIDS gito waromo godo December nikech December ka koro jite oloro school. Koro wan gande gi one day ma we will just meet wa migi gik moko to wuo kodgi and all that, but gik mikonyo gi godo matin gieki to wakoga kasto ikonyo gi godo. To nyithindo man gi nyithindo to pod wa encourage mondo tergi e clinic, to ko tergi e clinic to wa make sure ni nitiere chai mang ne gi madhi gi gik moko ma
lewni ka nitiere moyudore timiyogi. But sani endi tukoro ne wadwaro ni mondo wachak nikech nwachako miyogi nyaka business matindo tindo nikech ok wadwaro ni mondo ka giseyudo nyithindo to gi change koro gi become kata mana prostitutes in the name of adwa fend for my child. You get? Yeah, koro nwa decide ni wadwa miyogi small businesses. Koro nwangisogi ni giyier ng'ato ong'e ni mane modwa timo mondo oyud kaka okonyore o feed nyathine nendo to madwa dok school be wadwa nwadok school. Mano bende ma kele pej nikech imulo wachno mar business to gimoro ringe wiya ni to bende encourage gi mar mondo mi gidhi e school nikech bende wacho ga ni knowledge mano mar book bende bera inyanya to ne ng'ama pod pon. Yeah. Nitiere nyiri mang'eny Nairobi ku ma no go through that no yudo ng'ama mako lwete mo otima ng'oa mo wuok kanyo mochopo kama entie sani. Koro wadwa ni mondo jogi kika nitiere ma pod dwaro dog school to wanyalo chulo ne school fee mondo dog school. But nikech CBC be oketho gik moko ma koro ng'ato no we school e class 8 ka pod CBC poko chakore to koro sani endi okonyal dok mondo chak from mali stop. Koro such people wapuonjogi like an gima ne an go mana miyogi at that time for all this while ni I'm a makeup artist. So nanyalo puonjogi kaka itimo makeup nikech adwa ni mondo gibedi gima gin goma margi ma ng'ato ok nyakaw ma onyaloso godo pesa. You get? Mondo kiko dhi ni koro chako doko bedo manjo boda ka omiye 50 bob chako yud nyathi moro. Koro bed no nyalo timo man ko timo gigo ne kata makeup ne kata rusto ingeni oyudo pesa. Yeah, koro wadwa ni mondo empower gi alafu being ni I'm also I'm a filmmaker. There's an initiative Mawango Sani Endima is going to help them because we are going to search talents. What is such talents from a village kanyo? A bedo kumanyo talanta kaka mage. Ngamanyalo act, ngamanyalo timo makeup, ngamanyalo timo beauty, gimora mora monyalo timo. Mondo konye mondo yuda konyalo dhi somo gino, mondo bed gi gima en goma mare ng'ato ok nyal mae. Unona kaso bro konyo godo nyathine cha tembo bro yudo ka obro wuok e step ma intieno mosudo bed kama ber. Morin ng'ato nyalo bed Diana goyo modana ng'ato nyalo bedo ka penjo ne talent makamagi bo bedo ka umanyo gi gwenge mage kalure ni oken mana gweng mama seno kende ema seche moko nitiere nyithindo magamore mo kapod gitindo ubo bedo ka umanyo gi gwenge mane mar mondo mu ne ni ukonyo to nyaka sani chakre higa mar 2013 nyaka sani higa mar 2015 bedo setem manyo yore mago mag duoko pinya kwan mag nyithindo magamore mo kapod digitendo. Wawuoyo kodgi kendo watemo puonjogi every day ni nitiere kaka onego beni life need dhi. Nitiere kila kitu matimore at the right time. Koro sama wan kodgi gi meetings gi koto wawuoyo kodgi watemo puonjogi watemo nyisogi apart from nyiri ma wawuoyo ga godo gi chimoko wadhi gande schools to wawuoyo gi nikech gitimore schools koro ingendo ka teachers be konya gande yudo nyithindo ma are going through that. Koro wan gi programs moko be masamoro wadhi e school to wawuoyo gi nyithindo nyisogi ni take your time werigi weche gi monde nikech donge neno ng'ani nyocha ungo kaendi to koro onge. Ya koro enena wuoyo kodgi mondo gine ni ati ginyalo timo everything at the right time. Wach ni mogika Diana kod kod kata chenro mupango mano mar manyo nyithindo mantiere kod talanta kod kaka ugeto mar medo konyo nyithindo matino mosechwanyore mar mondo migi chunga kar tiendgi. We adok penjo moro kendo mana penjo a while ago. Mana mapiyo kwa tiek. Yeah. Okwa tim gini maseno kende ama Luanda. The moment mabro make sure ni ati nyithindo kata mana ng'eny gi nitiere mose the school mose yudo business mamoko ose donje tije moko. We are going to move to kamibro ngisa ene kuja hapa kuna watu kama hao. You get? Koro wabro move from so long as ni village okay Nairobi koni. Yeah. Koro kamora mora ngato bro luonga to ngisa ni Diana kaendi wasepango ni jima kama inyalo biro monde konye nyithindo ge nikech nitiere need mar konyo nyithindo ge wabro dhi kamora mora mungiswa ni we go to. Yeah. To ji nyalo yudo unade kachiel kod chenro muntiere godo ne jogo matindo kata jogo ma usiro mar mondo mi odhi mbele koda ngima margi inyanya to nyithindo matindo. Social platforms. Sani endi nitiere program ma wan go miluongo ni Shabaha Praise and Worship Experience and program ma dhi timore on 20th of September. Koro ka ng'ata dwaro mondo orichwa odhi timore ka on the Timore Southfield Mall. Southfield Mall on 20th of September from 9 a.m. to 6 p.m.
Koro ka ng'ata dwa mondo orichwa to onyalo manyowa in social platforms kama Shabaha Praise and Worship Experience. All social platforms ni Shabaha Praise and Worship Experience. Yeah. Erokamano ahinya Diana Were kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono mar mondo mibi wago mbaka kotudore koda jiwo mine matindo. En tich makare ahinya mitimo mar mondo mine ni waduoko piny kwan mag nyithindo matindo magamo remo kapodi gitindo. Nyakwara Muge Jwang' gi kanyo mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mine wacho otieno ma kawuono. Anno ka ng'ato oro ote moro ka Simon Ong'wacho ka en e puoch gi pak ne miyono kuom paro mar chako puonjo nyithindo moyudo iye mohiu. Kata kamano wacho en mana ni geng'o ber moloyo thiedho. Ochako parane kaka inyalo geng'. Nyakwara Muge Jwang' wakawo yweyo madundo gi sani aduoga dhi mbele koda weche manyien. Kik idhi mabor. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers.